Jagoro mong'ere migawo mar arita Dr. Raymond Omolo okwero oganda makaluo mondo othegre gi timbe maundu mag siasa masani omedre kendo ma kelo hinyruok kod tho. Ote ma kamano ketgi ma ogolgi ama Aida Odinga mane lose gwenge ma Bondo kase otulo mag siasa ma osebedo ka medre kaluo. Kaka jafom marwa Cynthia Onyango lerono, jakom UDA bade ma Homa Bay bende oseweche manyo wache gi jotend ODM manyo ochope dala mosenindo Ng'ondo Were. E gwenge ma Kasipul weche mowacho nenre ka mag athuya. Lweny mag siasa e gwenge makaluo ma osekelo tulo, hinyruok mar jopiny kod tho en gino makelo luoro ne oganda to kod jotelo. Twak mare limbe mar jatend piny Kenya e gwenge ma Migori, jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo oseyoki tulo ma otiape gwenge makaluo ma otudore kod siasa. And in this region, the biggest challenge is more of issues to do with political intolerance. And I want to appreciate the church for speaking to some of those issues. And it is my plea to the leaders from this region that despite our political differences and persuasion, we have a responsibility to keep this country together and to keep the region safe and secure for our mothers, for our sisters, and even for our youth. Omolo bende otiyo gi thuolono mar singo ni nonro timore mar yango hie jogo manyocha onego jaod bura ma Kasipul Ng'ondo Were. The police is on the trail of those who are involved. And the Director of Criminal Investigation is doing everything to ensure that those who are responsible are brought to book. E thuolono bende ojiwo jotelo makaluo ni kik bolo weche manyalo siayo oganda kendo medo jimbo pogruok mar siasa. And I would want to plead for caution on the part of leaders so that we do not have reckless talks that might jeopardize that, because we want everyone who is involved in criminal activities to be held accountable. And in the fullness of time, it will happen. Ewi wacho nogo mar nek mar jaod bura ma Kasipul Ng'ondo Were, jakom duond bura mar UDA bade ma Homa Bay Kennedy Obuya bende oseyo jotelo mag ODM ewi nyoloso e dala Ng'ondo Were ka ng'udho duond bura mar UDA kendo ka golo siem ne duond bura no. Gimotimore no kewa Sir Charles Ng'ondo Were en nek marach kendo wa condemn strongly. Adwa kwayo jotene mag siasa e county ma Homa Bay wamiuru police nafas nikech ang'eyo ni gin committed kendo aneno ka developments nitiere osechak mag achije. To da kwagi sana governor ma Homa Bay. Kenya ka wan gi multi-party democracy. Ok en gima ber ka jatelo maduong' machalo kode nyalo wacho wach kowipe emotions mag oganda kendo kosiayo kowacho ni jo UDA ibiro deal godo kendo were gi tim machalo kama nikech athuwe bilani ok en in the spirit of broad-based government. Obuya bende onyiso bila mondo tim nonro ewi tho mar Ng'ondo Were kod ji mamoko ma osenegi e kaunti no e yore ma otudore gi siasa. In the same strength akwayo bila ma Homa Bay gi mar Kenya sama tho mar jaduong' Ng'ondo Were nononwa bende ni to jogo mosebedo kinego e Homa Bay County, jogo mosebed kibete e Homa Bay County, jogo moselal e Homa Bay County mosebedo reported ne police. The same strength gi speed mitimogo ma police otim investigation mondo ratishgi mondo onwang'. To korka kore Mama Aida Odinga ma oloso e kanisa mar St. Michael's and All Angels Cathedral Bondo ACK jiwo oganda mondo kik yie rwakgi e lwenje mag siasa. Wach mar violence in the villages kuonde mwadakie nyaka rum. Nyaka owe wach mar violence. Ni in kodhi tali to ni an ng'ato ok tala. Wawe wach mar violence amongst our people. Nikech kinego ng'ato kata kihinyo ng'ato, hinyo mana jathuru, hinyo mana jadalau, hinyo mana watni, and violence will not take us anywhere. Omiyo wach mar violence, we want to be free, particularly at home. Cynthia Onyango, Ramogi TV.